TV yana kine makara maindi entiro mar kuku mar wach yana chiel ka chiel odiochieng' ma kawuono wadwa twak e weche goeko mag siasa makoni kod kocha odorango weche mopogore opogore ka bende oganda dong kod ndalo machuok kende to oganda chopo e yiero kochopo dwe manyien arwaki studio maling ero kamano mos oganda noganda mar luo kamora mora mautie ung'eyo ni sama koro wabede ni koro wane paw lweny en lweny manyaka wawuoth kaka oganda kwa chomo yo achiel kwa ng'iyo jasigu achiel maonge duodruok e alap ero kamano nyamo limo kwa dhi achiel ka chiel to bro chako kod opinion polls manogol mogik ne wacho ni migosi Muigai Kenyatta ka achiel kod Raila sani nitire machiegni ero ka gap noero points mane giwere godo chiegni abiriyo kama iparo ni maindi nyiso nade kopogore gi chien manano ka migosi Odinga ne beto we kod ndamo malach adwa ni mondo oganda na kamora mora magintie one gimoro maparo ni jomoko pok oneno ni tinde opinion poll kata wuok to jonasa onge ma comment onge ma wache wach mora mora nikech opinion polls tinde osede uduogo gige propaganda miloso tichule ji pesa tibiri lando iloso tichule ji pesa tibiri lando ok dibed ni opinion poll masani no yombwa molo kata kako yombwa e yiero manokalo mabene wan mbele omi opinion poll gi gini loso gi kata jomo loso gi go be okuoe kosegol gi to gidok gi lenga lenga nikech nyaka gin bende ging'e ni gigo gin miriambo ma ok ginyal defend king'iyo opinion poll mokalo ne wadhi e yiero koyombo gi point achiel ariyo mabe nothedhi to machacha ne waonge gi jolango kaka wan kod kawuono kendo ne waonge gi waluya te kaka wan kod kawuono kendo Kisii pok owuotho wuodhni moloko kaka giwuothe kawuono kendo jo Mombasa ne onge tegno magin go kawuono kendo Kamba ne ok owuok te kaka giwuok kawuono omi opinion poll gi wigo kik chand chuny ng'ata kamora mora maintie magi gik mothedhi mondo duok go chuny wa piny mondo kik wawuog un kaka jonasa you are doing better than kaka opinion polls get opinion poll go nego wilo wane ma wan mbele to joka magin chien mane kaka opinion poll go nego bedi to waseyudo ni gin gik ma ok kony ng'ato gin gik mibuogo wago koro miyo kata wuoyo kwa wuoyo kata an kadhi e TV mora mora ma kata mora mora okawuoyo kadhi e radio mora mora be okawuoyo nikech gin gik ma ketho sa ero kama ng'ato makoro manifesto osegolo NASA osegolo Jubilee osegolo koro jopiny rango gik ma oketo ne gi e mesa inyalo pimo gi nade adwa ni mondo jopiny bi ong'e ni manifesto gi gin gik mitima ne nyaka timgi to katigol manifesto maber manade katigol manifesto mabiro kelo pipe mar mo e wang dhod ng'ato ka ng'ato gi pipe mar chai e wang dhod ng'ato ka ng'ato to ka onge chuny e telo mar miyo manifesto no ti to manifesto no kanono omiyo manifesto ma ODM ogolo ma NASA ogolo kata ma Jubilee ogolo ok nyal konyowa ka jotendgi ok gin jomoikore mar tiyo ne jopiny nikech manifesto onge chik machuno ng'ato ni nuchiwo manifesto nyaka tigo manifesto mane Jubilee ogolo e higa mar 2013 ne en manifesto malich makadi ne ti kode ka nogole no dikoro Kenya ni mabor kabisa to manifesto gi ok ti kendo yudo ni nyaka SGR magikawo go credit moloyo te ne onge manifesto gi to ene mokawo pes piny mang'eny moloyo higni 5 mokalo omiyo manifesto gi jogi ok tigo NASA kogolo manifesto en manifesto moko wachie projects mitim owachie chuny midhi tigo ni dwa her mondo jopiny Kenya otimne gi magi to manifesto mar Jubilee owachie gik midhi tim kaka wang'iyo gi rekod margi giwacho ga mar kawo kura to gitimga mano gima walando ne jo Kenya gi dhok te ma giwinjo e media house mora mora ma wadhiye anyiso ni manifesto gi wacho ni gin gik minyalo ndiki to at the end of the day gin gik ma ok nyal bedo actualized ok gitimgi gin gidich ni kaka kawo loch to project ma gitimo en project ma dondo dhi wuok ne gie project ma mwandu dhi wuok ne gie donge nyichi neno ka olalo moger gi 1.2 billion yes that means 1200 billion umukure kata ko yieyo poko kale wiye to mar Oparanya yes manoger gi 150 million yes to tiyo nyaka kawuono to gino lalo ariyo maromre mane aora machalre en aora achiel aora Nzoia to tiyo anyiso ni moro ni ne ok oger motegno koso moro ni en gir mibadhi mokwongo gere nyadi par gi nengo monego ger go lalo kato ene mogore piny kapok otiyo
mano nyisi ni giki timo gi ok tim gi ni mondo gikony jopiny, itimo gi ni mondo timie mibadhi. Kendo an gadieri no lalo manogore piny ni ma yu lalo mane igolo Ababu na Mwamba gini gutuo magini e chama ulalo ni mane gone gigo erokamano kuom wuok. Koro ka gisechame magiweye choke, koro tura kendo. Erokamano ne mwalimu. Sani wadong' gi dwe achiel. In fact, kochopo dwe manyien to oganda dhi e yiero. Iparo nade? Koro kod weche ma campaigns masani wakadhi nyime mag Jubilee kaachiel kod mag NASA. Gima ng'eyo ni sami ibiro kwan kura. Ibiro kwan kura makoriw e constituencies 290 manie Kenya ka. Biro yudo ni Raila Odinga emoyombo. Kaka koro ibiro chak riw gi e tallying center ma Bomas of Kenya. Okwang'e na ng'oma biro timore, okwang'e chenro gi mpango magengo. To dwani mondo ing'e ni nitiere ywak moro ma bende wasegolo kaka NASA ni nenore ni nitiere secret polling centers. Kuonde go kura moko mopandi mopondo moko ng'e wachgi. Gin total eminyisowa ni kama. Mago jogo biro goyo mane mawakia kaka idhi tim. Ting'e ni ng'ama dwa kwalo kura okwongo keto ni registration duong'. Koro ka chieng' moro kwalo to kwalo joma registered. Nikech ing'e ni chik be sani wacho ni koyud ka polling center moro ji ogoyo kura mang'eny moloyo joma nobedo registered to polling center ne iketho tek kuche koro ti. Mano chik manoseketi. Emomiyo ineno ka gitimo gimiluongo ni inflation of voter register. Medo voter register obed gi ji mang'eny. Adwa ni mondo joma winjo kwano mar statistics ong'ina Kiambu. Kiambu County iwacho ni gin gi jogo kura 1,173,000. Mano yombo Kakamega man gi 746,000. Ting'e ni Kakamega population mare jo Kakamega ng'eny moloyo Kiambu. To chik moro be nitie science mar kwano mar statistics mawacho ni onge society manyalo bedo ni joma dongo molomo go kura ng'eny molo joma tindo mok nyal go kura. To Kiambu to wachno ok tiye. Nikech joma dongo manyalo go kura ema ng'eny molo joma tindo. Mano ok nyal timore kamora mora e pinyni. Kata mana China moket ni ng'ato nyuolo nyathi achiel ema bet kodwa sudore mathin ni joma dongo ng'eny. To kipod ing'iyo joma dongo tho pido ka gipod giwe joma tindo pod ok kal nus. To mar Kiambu to kalo nus mowengi chien. Taneno ka ji oling ok dwa ni mondo tim investigation. IEBC nyaka tim investigation e register sana mar Kiambu maging'e ni ang'o momiyo a non scientific fact ok ti Kiambu to tiyo kuonde te. Nizo ni Kiambu joma dongo, generation mar joma dongo dwa bedo mang'eny molo mar joma tindo. To Kiambu king'iye en kama ji nyuole ma ok mano nyal timore. En kama ji nitiere mang'eny ma mano ok nyal timore. Pero wacho ni uparo ni nitiere secret polling stations minyalo tigo do mondo mi okwalo. Nitie mibadhi kanyo. Mibadhi nitie kanyo manyaka non. Ok kae makwongo wache kuonde masedhiye nyaka TV stations moko masedhiye wacho ni Kiambu nyaka non, kata nyoro na wacho ni Kiambu nyaka non to kura mang'eny gin gi akanye. Ni e Kenya ka mangima scientific fact ma ji ong'e te ni Kiambu kende ema ok otiye. Kuonde moko otiye. Sani waneno ka ji campaign to moloyo kwarango jok mochung' e laro kom mar ker. Wantiere kod candidates mathoth ok mana candidates ariyo kende. Candidates mamoko dhi kure, independent candidates wanala kani. Gintiere to ing'eyo ni loso political rally achiel kaka mane neno Bomet cha nyalo kawo political party kata coalition milion 12 kata nyaka 15. Mano rally achiel maduong' neno chalo mane ni Bomet cha. Omiyo mano mondo ng'ato losi kaka en independent candidates gi ok en tich mayot. Kenya ka binge ni mibadhi ng'enye mondo wangi wuogi jo media ni adwa ni mondo achoke bura moro ka ububie nyaka wangi ng'ini to ng'ani be onyalo kata ng'iewo chai bangini. Unu jo kwam jo media bende ng'iyo man ging'iyo kabisa ni to ng'ani maluongo wani an ka wa kanyo kwa go riti be ang ne wagono riti maber. To machielo kendo mantiere en ni jo media boero joma nigi nying miwinjo. Ka ogoli ka ni dhi cover Raila Odinga to ng'ato goli ni dhi cover Ekuru au Kot. Dongi biro dhi kuongo recover teko ni kelo news malongo. Omiyo joka ka temo
to gin mabor gintie kech aseromo kodgi sama ji campaign bomet to gin e magawa ka gimetho. So en teach manengo ne tek campaign bedo president. Mana wach man to ka ing'eyo ni en gima tek ang'o ne gikawo thuolo mar chung koso giketho mana sa. Ing'eyo ni ji dwaro nying bende dongi winjo ka kata kidhi Kisumu tiromo street penjo ng'ato kanya ni Abduba Dida en ng'a to ng'eyo ni en ng'a to kadi no wek temo chung president di koro ng'amo ng'e kata county mo ayonge omiyo jomoko be dwaro mana nying maduong', jomoko be dwaro mana nenruok lab maduong'. Mane machando ng'eto ng'eni kama gidhiyo. Ero kama nya mwalimu obro kawo yo matene kwa duga chiel to obro rango weche mag go ombulu moloyo gwengo mag Luo Nyanza wach mar 6 piece nieri nano ka nyoro nano ka weekend mokalo nieri o deputy party leader mar kachiel kod governor ma Homa Bay ne orado kod rowere kendo gitemo jiwo mondo giwuog oko gi go ombulu manane jok mochung kod ODM. Ma en kuku mar wach. Indian kukumar wach sani wadwa rango weche go kumaga campaigns wadhi nyime go mag Luo Nyanza ka achiel kod campaign metimo kod jogwe komandike serikal kata cabinet secretary. Mwalimu wacha karwa studio. Ero kamano Jeff. Mwalimu wacha mosebedo kawuok koni kod kocha en ni yuak osebet apis nero mar the ombudsman oseyuak ne IBC ni nitiere apisas moko mag serikal mabende donjo e campaign to mano ero en top chick. Iparo ni maindi bende en wach makare to ndo waseno kai kine ka kine tiere jotel migepi mawuok oko madhi campaign. Ing'eni ng'ama koro tongo romo. Yes. Ng'ama koro chomo kamiloe. En koro gore nyaka gi gik moko nego gorwoko. En kata mpira ka ji goyo to koro lomo na gilwete. Nikech koro chopo e kona. Paka kidhi e kona to koro nyaka gwer. Kama koro Jubilee chomo kodwa ni en ni koro gisebedo joma koro tongo romo. Koro gimoko kama tek. Joma wacho gi Kisumu wacho ni koro gine kona. Waketo gi e kona. Kama koro onge kama gidhiye. Koro gitemo tiyo gi yo mora ma gikaw golocho obed kuo, obed ketho chik, obed timo miganga e wei kaw kura ni koro gitiyo go. Nikech mokwongo katiba mane waloso en ni public officers gi okonego bed ni donje wach siasa. Kendo gin sama ne giyiero cabinet ne gilando no maler sama isomo cabinet ni jo mwakaw gi ok jo siasa kendo kan nitie ng'ama ne ja siasa machon to chakre kawuono owe wach siasa. To waseneno ka cabinet secretaries mag Jubilee wuok TV kendo lendo kendo gilando gik moko manyiso no nego bene yiero Jubilee presidential candidate Uhuru Kenyatta. Omiyo magi gin ketho chik moko nego bene tiyo e Kenya ka e sama kawuono ni. Tineno kaka wuodh gi chalo. To bende paro ni okang' moro amora inyalo kawo nikech jo kawo ombudsman ywak ni IEBC ni mondo mi ong'e kaka inyalo kawo ne okang'. Ka okang' no tek nikech ing'e ni mbi mar president mopod ochuo piere kom en gima pek. Ng'ama pod obede kom manyalo golo wach titimo. Ng'ama commander in chief mar armed forces tema Kenya. Ng'ama head of state. Ng'ama executive mar the state. O ng'ama mbine ni malo. Jo mineno nego tim gigi ni e boye. Ma bende ministers gi ok gikia ni mano en makosa. To nikech osewachi ng'ama mbine ni malo nyaka gitima. Ema miyo samoro ka winjo ka gi campaign to giwacho ni Kalonzo gi Raila gi Mudavadi nene ni sirikal ang'oma ne gitimo. Sirikal machalo mar Kenya miluongo ni presidential system. Teko te president man go kata ma ministers gi utingo iluongo kisungu ni delegated. President momiyo gi teko go nyalo mayo gi saya e yor riembo e yor decree onyalo gazette ni minister makama koro tich ne okama tijno koro golo mi ng'ato be onyalo riembo gi ma ok penjo ng'ama chielo. Omiyo ng'ama mbine pek kamano kedo go tek
emomiyo en muting'o teko te manie Kenya. Kata sama ne wan gi sirikand barwabar, ni wacho ni en sirikand barwabar ma 50% koni 50% koni. Mano ne mana wach miwacho gi dhok. To tim mitimo to ni oken. Mane momiyo ni neno ka Raila Odinga temo riembo William Ruto to notame, Kibaki notamre ni ok nyal riembo gi ni en appointing authority. Kendo ni winjo ka Ruto sungore ni en appointing authority. Koro ng'ama wuok wacho ni Raila bene nus sirikal en go nunego tim magi macha. Mano ng'ama wuondore. Ero kama menya mwalimu awinjo ka kano dhi e gwenge mag Homa Bay weekend mokalo notelno kod jalup party mar ODM Joho nowacho ni nero nitiere apisas mag obila midwa keti mondo mi obed agency polling station. Wach no wuok godo kure. Be un gadieri ma? Wang'iyo gik moko kaka waneno ikruok mantie. Ka wang'iyo kaka ikruok manoterie police administration police training center, oluong police moko ni puonje gi wan to ng'amo ng'e gimi puonjo gi tongi. To man waseneno 207 kano otimore. Kano kawo nyaka jo youth motere training. Omiyo wan watiyo gi experience mwasebedo go. Ni kineno ka sirikal sama yiro chopo tikawo joma nigi uniformed forces itedi puonjo weche moko ni wuondruok ni puonjo gi weche yiero wang'e gimitimo kodgi. Nikech police en ng'ama sama ni training tipuonje te weche te mag rito sheria gi mag rito chike to gi mag rito oganda gi kwe. To wach mar gocho ne 6 piece neri na jo ka wacho ne jomoko temo wacho ni Raila Amolo Odinga mondo mi owere gi wach no, jomoko wacho ni onge shida kata wache wach no nyalo ketho nuko so nyalo medo. Wach no to en wach mapek ahinya, en wach ma wacho tek ma samoro nyaka wan jo siasa matene wabadhore ne mar 6 piece. Nikech ing'eyo ni nitiere jomoko minyalo wache ni adieri yiero ni okodhi marach kare gi to jopiny oherogi. Yes. Ta adwa ni mondo oganda na kamoro amora ma gintie ging'e ni gima timore ni en sama koro ji odonje lweny ma nyaka ng'ato ka ng'ato ikre ni onyalo wito gimogeno kabisa. Sama oganda wuok dhi e lweny, nitie mine moko ma ka lweny orumo to uwie madonje miech gi yawuot gi odong' e pap. To nitie mine moko ma ka lweny orumo to go sigala yawuot gi odugo gi midila mar gorruok. Ok owulo ni joma go nduru ka gin ne yawuot gi ne kotiyo matek. Ne gitiyo maremb gi opukore n'oganda. Adwa ni mondo apar n'oganda Luo ni ndalo moro kane Raila jok ni dwa gore ne Luo mondo Luo telo dhi oyud telo. No kawo nyaka kome malang'ata manoseloyo modok e yiero kendo nikech no chiwore ne piny. E piny Luo ka be wan gi joma oikore ni nyalo chiwore ne piny nikech koro ji dhi e lweny to wawe dondruok matindo tindo mane i Luo. Wuoth achiel an naseyie ni kata gwenyora gi paro mar oganda e wach moro achiel kata machielo to sama oganda wuok dhi e lweny tadhi kodgi kanyakla kendo atiyo tich ma gitiyo kendo chunya en achiel akete e lweny no taikora nanyalo wito gimoro amora e lweny ni nyaka ngimana takedo n'oganda nikech kata in ng'ato achiel kiwito ngimani e lweny to oganda odong' to en gima ber. Nikech di nyime mar oganda waketo kuom nyithindwa modong' achien. In sama koro gike ni kiwinjo ka thod wa thot to nyathine miparo nyathina jabro dong' nang'o. In ing'e ni sewinjo ber iseneno gik monego ji ne piny. Omiyo anyiso ji ni kik ng'ato kaw ni bedo ni yiere no koro en wach malich monego keth n'oganda wuoth ma jusi wuoth. Ing'e ni sani ka dipo ka ji odhi e yiero kaeto wadhi wabedo gi runoff. Yes. To runoff wadhi bedo kose yier ji mobedo e bunge. Koro un president maru dwa dhi runoff gi MPs 20. Ng'ato dwa dhi runoff gi MPs 220. Dong gineno wach man kanyo. Omiyo nyaka watang' kabisa. Nikech jomoko bende modwa yiero gi gimbe ne gisebinjo mit mar yiero marach e ODM bane gibedo gi bunge. Kasani koro gi meli mar dhi e bunge ni nowegi gimbe nyaka gidog chien girew chama lwedo. Nikech chama ni mobro wuotho go ka gigo chama ni piny sani kapok wadhi e yiero. Donge yiero moro bro duogo e higni mabiro manyien kata waloyo kata ok waloyo. Pod wabro dwaro chama achiel ni mondo wawuoth go mondo wakedne go oganda. Nikech oganda ni ka ok okedne to gendini moko nyalo biro nyone ma wabed wasungini jomoko. Koro jok mane odong' gi kima dhi independent nego bene ne gisiro bana party. Kik gigore gi party ni party nyaka sirgi. Nikech party be nigi joge. Kata joge gi noyudo tike yo mabrach kata maber
to kinyal nyiso Raila ni in we party ni dhi sir joma onge party ka. Mano tiriambo. To king'e ni ja independent moro ber ni biro yiero, we go koko. Useta chien kura to dhi nyumne tiko. To kinyal chuno ng'ato man gi party ne, party mosegore no ganda igni gi igni. Tiko ne ni nikech iparo ni yiero ne rach ka, koro we party ni dhi sir jo independent lwedo. Mano miriambo mano ok nyal timore. Ja independent nigi ratiro mar campaign, mano ber. Ja ODM be nigi ratiro mar campaign, mano ber. To we chuno ng'ama ni e ODM, kata ma wuon party mar ODM, kata ma official mar ODM, yes, ni kik o campaign ne ja ODM, o campaign ne ja independent. Nyako campaign mena ne ja ODM. Kendo campaign mar ODM no, en tiene ni wacho ni karegonwa 6 piece. E kigocho ni ODM. Kech onge pogruok e wacho go 6 piece. Giwacho ni governor mi waja ODM, senator mi waja ODM, MP mi waja ODM, kiridori nyaka wangi chope MCA mi waja ODM. Mano chalre giwacho 6 piece. To ija ODM nyaki campaign ne ja ODM. Koro wa expect jo ODM ndo campaign ne jo ODM. Jo ODM campaign ne jo ODM, jo independent ndo campaign ne jo independent. To jo campaign gi kwe. To wach moro mar wacho ni en makosa mondo ja ODM o campaign ne ja ODM, no mano makosa. Mok nyal timore kamora mora. Be en makosa nyake chik ma Kenya ka. Ni ng'ata mone katimo gimo pogore gi dwaro mar party ne, ng'ani osewe party riembe. Dong mano ni chik. Mano nitiere. Mwalimu wach ni mogik ne oganda ka wa ikore ni weche mag yiero moloyo weche mag kwe. Ne oganda na mag luo kamora mora magintie. Adwa nung'e ni lweny mwachomo ni en lweny machalo lweny mogik. En lweny machalo lweny mar Pasaka, manyaka wachome tir ng'ato gi ng'ato ma ok wagwenyore. Gimoro osedonjo e kindwa ka madwa kelo pogruok e luo. Masam wachomo lweny mogik, to jomo luo bare gi kidi kendgi. To sama gi bare gi kidi kendgi, mane mitere TV gi radio moko. To wacho ni joluo gore kendgi kare gini ok idhi kawo. Ka sani ma pok gikawe ma gi bare gi kidi ni, to ka gikawe to omiyo ka in supporter mar ja independent, ket kwe we ja ODM campaign ja ODM. Ka in supporter mar ja ODM, ket kwe we ja independent o campaign yorgi. To kelo lweny e Uganda sama Uganda ni e loch. En gima rach. Sami tingo luth maduong' kata kidi maduong' idwa ni gogo jaluo mabiro go kura ne luo mondo dhi go mbele. Iketho nwa kura. Kata ituro mana lwet ng'ato mobedo matuo sama koro yiero chopone, iketho kura. Omiyo kaka oganda waketuru kwe wachni. Arutho ting'na umalo oganda. Erokamano nya mwalimu awinji maber. Mamero ne wach mabende no buogo kano neno ka romo mochopie kod ogai mar NASA. Chochni nyalo betie kone kod kocha ne wach jo independent kod wach mar jo party. Mana kaka mwalimu okete no ero ka inja independent godebe ne ja independent. Ka inja ODM we jo ODM godebe ne ODM. Gima duong' en kwe ombulu en tarik 8 dwe mar 8. Anje Folo Mbaka.